Nyakwara Mugejwang erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak mar mokwongo. Sani en dakika 25 tok saa achiel mar okinyi. Machiegni e twak marwa kama wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Ahinya nyato gi sani ma weche mopogore opogore timore e pacho kae. Odiochieng' manyoro chieng' tarik 27 en odiochieng' ma bende noket tenge mano mar hingo higni 15 nyaka ne piny Kenya bed kod katiba manyien e pacho kae. Okenge mopogore opogore osego nitiere ber ma katiba osekelo, kata kamano nitiere ng'ekruok manyalo bedo ni nitiere e katiba. To bende penjo bende nitiere ni nyalo bedo ni nitiere jomoko mathiro katiba e pacho kae ma ok dwa ni katiba otie yo makare. Magi duto timore e kinde ma bende koro dwaro nitiere mar mondo me otimane lokruoge ma kodi kod kocha e pen chike ma pacho kae. Ka ogai mar ODM Raila Odinga e achiel kuom jogo manyaka sani waneno ka nitiere ong'ala manyime madwaro ni olokane moko kuom gigo manitiere katiba. Hinya to wechego mago mag provincial administration makoro owacho ni kaber to winjo bed ni loko. Ka bende kotudore koda wechego mago mag aguch omenda mano mar NGCDF mawacho ni kaber to winjo bed ni golo e lwet jod bura kendo koro iketo gi e counties. Penjo nyalo bedo ni bende sa oseromo mar mondo mi olok katiba ma pacho kae kose oyo. Mago kachiel kod weche mamoko mathoth ma bende pod timore pacho kae. Wang'eni chieng' tich ariyo mano ma otieno ma chieng' tich ariyo mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nobedo kod twak ma achiel kachiel kod jafwambo mano mar Citizen mano Yvonne Okwara kama weche mopogore opogore nowacho kanyo. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nong'iso jod bura kod senators ni gibed motang' kod jatend piny Kenya William Ruto e wechego mag mibadhe. Twang'eni magi duto bende timore e kinde ma jatend piny William Ruto osebedo ong'ala manyime kotemo mar mondo mi orakre kod mibadhi. Mago kachiel kod weche mamoko mathoth matimore e pacho kae. Nyakwara Mugejwang wadwa twake e twak mokwongo e chenro mar Openya mano kotudore kod chala mar Kenya. Bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang abo bedo kod welo ariyo mar mondo mi wabed kod twak mong'ith kotudore kod chal mar Kenya. Wendo mokwongo Brian Olang okil Kamaloka abo bedo kod e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Ka wendo machielo Albert Okongo janon weche mag siasa bo bedo katudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Keko nyalo yudo Albert gisani kata kamano kwanyalo yudo Albert kata kamano podwa loso wechego mag tudruok kod Albert Okongo ka entiere e county ma Kisumu. Ka wachako twak marwa yanga okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang wang'eyo ni sirikal mano mar loch gwenge kata devolution e achiel kuom gigo madongo mane wayudo kowuok e katiba mano mar higa mar 2010 nyaka sani en higni 15 nyaka ne katiba mano mar higa mar 2010 chak tiyo e pacho kae. Katiba mane okelo sirikal mar loch gwenge ne gwenge duto e pacho kae kendo chwalo dongruoge ne jopiny e counties duto 47. Kata kamano gino kenge mage ma counties osegoyo to kuonde mage ma winjo ketie maino. Report makamano nolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Adwano winja ne report makamano mondi eka abed mi welo mantiere godo thuolo mar donjo e twak okinyi makawuono. Wawinja ne mondi. En katiba ma osetiyo e pacho ka kuom higni 15 mokalo. Katiba mar 2010. Gie sani Uganda oseneno berne ka counties mathoth osebedo kapono lembe mage kendo yweyo tipo mare. Hamilton Orata en jalup gavana mokwongo ma county ma Homa Bay. Chako gimoro ok yot. Wan wadonjo office gawi tiji ariyo, governor gi deputy governor emoyier. Okuna nodhi chako Homa Bay County. Koro we used our experience. The governor used his experience, I used my experience. TA, Transition Authority, manoket in place. No biro nikech ne wa transit kwa local government. Manejiwa from mayors, jinea, county council. Owacho ni katiba no osekelo lokruok e gwenge duto mapachoka. Gino mowacho ni biro pargo dogai mar ODM Raila Odinga. Ting owacho ni koro dong ne governors mar neno ne giloko chal koro gwenge mapachoka. Gimibiro parego moloyo mokwongo en devolution, creation mar county governments.
ma county governments kawuono oloko Kenya te. I've always said ni ji no remember jok mano fight ne katiba ma Raila Amolo Odinga and obro bedo remembered as the father of devolution molo anything else. Olero ni loch gwenge no bedo matek kane gichako kaluwore ni piny luo ne nie kweth makwedo sirikal mane nyiso ni ok ne ginyal neno ber ma counties mamoko ne neno. Wan gaweti ne watiyo kabisa. E tij sirikal nitie gik moko matimore to ji ok ne. Focus one of the particularly health index. Ne wang'iyo ni jo county wadwa konyo nango. So nwa get a lot of health facilities. Nwa gero yore. Lydia kane wachako tich jomoko kane oyudo maiti to ting'o gi wigi. Ne wayawo feeder roads. Wan man wakwongo ndiko ECD teachers e county e Kenya mzima. Kata Tom Mboya University. Wan mwakelo gaweti. Stadium nwaweyo kwasegere mwa hand over ne Governor Masani. Ruto nyo biro motieke kama nyo devolution kama nyo Madaraka Day biro. An watiyo higna par Homa Bay. Onge chieng' mane president obiro kelo nwa project yoyote nyaka wawe tich. Ang'eni jakwath madhiango nyuole akwadha ne jakwath maber but jakwath ni tich mwan ineno Homa Bay and national government. And wageno ni shortly county government be biro nyiso magitiyo. Orata wacho ne riwruok mar jatend ODM Raila Amolo Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikal manyuanda mar broad based osechiwo sir ne counties makaluo kendo counties go ni kod ting mar jiwo dongruok gin giwegi bende. Sirikal ma wantie mar broad based ni kik ng'ato par ni ji nyalo wuoke. Nochak ODM kanwa manyo sirikal ni mondo wadonje sirikal, sani wasedonje sirikal nyaka obed supported and Ruto se demonstrate nwa no ikore ne konyo oganda wa kawuoyo kuom Homa Bay. Kata obedo ni katiba ni osekelo dongruok e kor gwenge, nitie kuonde moko ma owacho ni owinjo range. No winjore katiba bed inbuilt ni i-review katiba bang' ignadi an no winjore bede katiba. Ma ji ng'iyo ni katiba ni ran to bang' igni predict yani kata bang' 5 elective cycles to ji review e. Kama duong' kendo ma katiba ni mobedo nwa mapek en gimiluongo ni public participation. Odwani everything mitimo obedio emigero jopiny nyaka yie. For posterity en an area manyaka rangi. Bende wakawo pach moko kuom MCAs mawacho ni ywaruok ma osebede kind tend counties kod senate kaachiel gi od bura osethiro chenro ma ichiwo gi counties ka koro gidwaro mondo mi chenro duto mag counties uwene counties. King'iyo budget marwa kaka Migori County ka kigoyo kwano malong'o kata kigoyo kwano mar all the devolved systems ma Kenya ka yudo ka thothne pesa ma joka yudo machopo kar ka pod less than 15%. Koro ko nyalo choro pesa ni mondo bed more than 15% ni to yudo ka functions mang'eny tije mang'eny mag jo county nyalo tiyore yo makare. Tich mar senate to gi tich mar mbunge to kata tich mar member mar county assembly MCA iyudo ka moko dwa chala ahinya. Iyudo ka samoro senate gi national assembly laore ni to ma onego tim gi jomage wane monego watim ma koso monego tim. Senate wacho ni gima kama onego bed ni wane watimo. Machielo ni bende parliament bende yak ni ma wane monego bed ni watimo. Koro onge a clear distinction, onge pogruok matut ma fwenyo ni the role of senate onego bed no bedo magi ma mondo kik obed gi overlapping roles. An akoni mondo ji adhere to the constitution. This is the best constitution we have. Geno koro nitie ni paro makamagi biro ketie tim mar jiwo tend kor gwenge mapachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Aya kanye madwani wachako do twak marwa okinyi makawuono safara tend counties higni wanyalo wacho ni counties to nobedo kane wadhi yiero mano mar higa mar 2010 kod 13 to kano sekal katiba e higa mar 2010 chakodi wakili Brian Olanga machiegni studio mar okinyi makawuoni chiu nade safar mar tend counties osebedo nade nyaka ne wakal katiba mano mar higa mar 2010 winjo kanyo kamoko kuom jolonya inyanya to mane en jalup governor mokwongo e county ma Homa Bay Hamilton Orata wacho ni nokobedo mayot kalone gine ma wanyalo wacho ni gine mane gintiere tema manen gino mane onge gine mane gichake from scratch. Mokongo ya ora inya nyikora mogi gino nuchio maber. King'iyo okang' mosekawo nyaka ne ochak gino ni devolution. Anya gino ni mokongo governors mano chako devolution ni bingeni ne pod gigine ne gilegi milongo ni infrastructure. Nikech iyudo kata ka counties mano chako kata governors mano chako ka gine mani gikwelo mang'eny mokongo donge
nikech nonge kata infrastructure kaka wantie gi evidence ni ne kwelo mang'eny adiera nikech iwinjo kanyo kata kaka Hamilton Orata Oloso wacho ni nitiere kata projects moko mane gichako lakini projects ma kamano ok gitieko otiyo kanyo gi dholuo moro ni dhiang' nonyuola e akwadha sani koro dhiang' onyuola e akwadha gavana masani e county ma Homa Bay Gladys Wanga matende ni gin pod ne gidhach ne gineno ni ginyalo timo projects gi yo machalo nade ayie kode lakini gima temo wacho niya ka onge infrastructure gima temo wacho niya mokwongo kata financial accountability kaka procurement gitimo magite ne pod onge ne pod watemo loso gini kaka county kaka nyalo loso county mondo bed maber donge koro ka inya yudo ni nitie gino ne mane timore mang'eny ufisadi mane jo county gitimo sana governors gi ne gikwelo mana tadiera lakini be nitie shida moko mane gin godo be in terms of how do ginya implement projects gi ginade nikech iyudo ni governors mokwongo kata ka Cyprian Awiti mowacho no nitie atua mane gikawo ne gichako gine moko development projects moko ka stadium mowacho no mana yie godo lakini nok ginya tieko nikech kata nitie onge kata goodwill from national government to mago mashida mapod wan godo nyaka sani in terms of devolution pod sirikal mamalo poko migi pesa maber momiyo pod wan gi shida nyaka sani koro nitie okang' mosekawo lakini pod nitie gik mang'eny manya timo to nyaka sani adiredera kwang'iyo katiba kata constitution mano mar higa mar 2010 katiba mano miyo wabedo kod sirikal nde mago mag loch gwenge 47 in kako kila ng'e ni sesomo kata gigo ma katiba wacho kotudore kod kaka sirikal mar loch gwenge winjo bedi kwang'iyo gigo duto mano objects mago mag devolution kaluwore kod article 174 mano mar constitution ma pacho kae bende paro ni oselugi duto mar neno ni gigo manitiere katiba e adiera gigo matimore counties e ground ta inyanyate counties magwa makalu podi nitie mati bingeni kinyo devolution ka podi nitie kata structure manie article 174 mar constitution po chopo kumone go benodwaro to yido ni shida ni te ikelo gi national government mostly yo machalo nade kata nade bingeni gini en wach gini en pesa donge nikech devolution meaning ni devolve pesa bi county donge lakini pesa ditema jilaro Ruto dware Wanga gini dware lakini ok gidware nikech gikony jopiny kata gikel maendeleo ne jopiny gidware most of them gidware nikech mono gikwal nikech onge gimoro aneno magitimono ayena mar mondo mi arwak Albert Okongo janon weche mag siasa matudore kodwa achiel kachiel ka intere studio marwa e county ma Kisumo kinyi makawuono yawre Albert ichio nade ka intere county ma Kisumo kinyi makawuono sirikal mar loch gwenge ne wabedo godo kochakore higa mar 2013 toka no sekal katiba mar higa mar 2010 mane onyuolo counties 47 e pacho kae safar ten counties osebedo nade nyaka ne wabed kod county governments mokwongo e higa mar 2013 Okongo ne jotendwa manutiyo momiyowa katiba makawuono wantiere go kendo nitiere gik mang'eny mane katiba ma katiba nokelonwa. Adwa nang'isi Joyce ni nyathi ka chako wuoth nyathi konyuol to ok do wuoth dichiel ok do chung' mowuothi nyaka seche moko wuothi to gore piny mana kaka katiba marwa ni sama nobiro to challenges ne nyaka bedie. Challenges en achiel kuom ma osiepno wachogo kata joma moko neno to gima duong' ni katiba masani koro wantiere go higni 15 ni osemiyowa yuto mang'eny kaka oganda sana wan kaka oganda onagi oganda luo omiyowa sani iwacho ni piny obedo devolved wan gi 47 counties e Kenya mangima to kabire luo tiyudo ni wan gi yuto ei katiba manokelnwano nikech ka wan gi governors to maendeleo obiro machiegni noganda. Omiyo gima dwa wachi ni
wanyalo mana redo Joyce kuende mwaneno ka ng'ol nitiere. Nya winjo ka jakom manokedo ne weche mag katiba Raila Amolo Odinga nyo wacho ni nitiere gik moko monego ridi, gige mwanyalo bede tebo to ji wacho ni rido gitimo gi machalo nadi mondo kik wabed gi ng'ol mosebedo kamako wan, nikech ang'en ng'ol ma wantiere go ma ji ywak duto te en weche mag mibadhi ma samoro mako counties mopogore opogore. Mano timore e Luoland to bende timore e kuende mamoko. Kamano Joyce. Atoko tudore kod weche go mag mibadhi bende dago mar mondo mi awinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro no loso ka entiere kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae, kama koro ne obage romo kata nyasi mano mar hingo higni 15 nyaka ne wabed kod katiba e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto no wacho odiochieng' manyoro kata no singo mar medo keto maino e kedo gi mibadhi e pacho kae kaka yor chopo dwaro e katiba. To Raila Odinga mabende ne otelo ne ODM bende no wacho ni sa osechopo mano mar timo lokruoge mamoko e katiba. Bende winjo bende timo lokruoge kose pod wameda tiyo kod katiba kaka entiere no. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. The judiciary must confront corruption within its own ranks. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like juri pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, equally need a review of all the laws that create national institutions and funds for functions better performed by county governments. We are not opposed to implementing projects at the constituency. But under this constitution, constituency is not a devolved unit. Mano jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod ogai mar ODM Raila Odinga kane giloso nyoro e kinde mane wahingo higni 15 nyaka ne wakal katiba mar higa mar 2010. Winjo kanyo Brian ka jatend piny Kenya William Ruto wanyalo wacho no seyo doho kotudore kod mibadhi kata chin mibadhi makoro liekore ni nyalo bedo ni mieno bad migawo mar doho e pacho kae. Kata kamano wang'e ni doho bende en achiel kuom migepe mowinjo bed ni kedo kod mibadhi e pacho kae. Mano bende makela e penjo ni dwaro mar katiba to en mane ahinya nyato kotudore kod wechego mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Kada mokwongo wadok Ruto matin. Bingini Ruto kodok e wach mibadhi. Iparo ni higa mokalo Ruto no nitie aparo nitie report manowuok manogole as the most corrupt president or person in the world. Kodok e wach mibadhi ka kiani uwe wachango. Chata ko gima Saitan luongi ni gini jaricho lakini ene monge kodok e wach mibadhi ngeni ayie gi wach mawacho no nitie mibadhi e court to bingeni kidhi e court idhi yudo ratiro lakini kono iyudo ni nitie kapok iyudo ratiro nitie jomoko madwaro nyaka igol gimoro matin nyaka igol asoya eki yud ratiro. Koro magi gik manyaka wang'i sani eko nyalo wanyatwe nade loopholes go mondo gigi kik timre nikech inyalo yudo ni kin ng'ama kionge pesa to idhi mbele do ok ibi yudo gini hakini. Koro magi gik mang'eni magi ma challenges mang'eni mwan godo mwanyaka wang'i wanyatimo nade to chik wacho nade kotudore kod kata katiba wacho nade kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae nikech Ruto bende no wacho ni osingo mar medo keto maino e kedo gi mibadhi e pacho kae kaka yor chopo dwaro mar katiba wacho nang'o e wechego mag mibadhi kata bedo ni mibadhi ok wang'iya e judiciary kende wanyalo ng'iye nyaka e counties magwa nikech mana kiwacho ni kata counties mokwongo emane oyako pesa ahinya mago mana gin wechego mag mibadhi sani iyalo governor e county ma Kericho e senate kacha kitude kod wechego mag mibadhi tiyo gi marach kod omenda e county mare wechego mag mibadhi katiba wacho nang'o no winjo beni wakedo godo machal nade wakil nikech neno katiba en very clear kodok e wach mibadhi nikech iwacho ni kata ka in ofisa mar sirikal kata ka in governor kata ka in MP kidonje weche mibadhi kidonjo ni ikawa soya kata ikwalo pesa jopiny katiba en clear ni onego beni kawo ni ato itiri yango itiri do donge kamana katiba wacho. Lakini koro ng'iyo ni koro sani neno ni nikech ka in gi pesa bedo matek
oteri do nikech iyudo kata ka sani ka governor oteri kata gine otere mbele senate odhi kanyo ogolo pesa koro magi ma challenges ma pod wan godo monego beni wa ensure ni watieko ok ane katiba onge shida wan ka jopiny wan gi shida wan mwani go binalo ko pachwa Albert Okongo ka intiere county ma Kisumu weche go mag mibadhi ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni obo bedo koketo maino mare kedo kod mibadhi ahinya to mar mondo mi oneno chop dwaro mar katiba kedo kod mibadhi e pacho kae mibadhi nyalo ked godo e yo machalo nade ahinya to gi sani ma mibadhi wanyalo wacho no timo newa e migepe mopogore opogore kata sectors mopogore opogore e sirikal bed mano mar doho bed mano mar od bura ma osebed ka iseyo ni jod bura bende nitiere kaka mibadhi moro mieno ka chiel kod kata e counties magwa manyalo wacho ni osebed kiseyo counties ni e kuonde ma mibadhi otiap kuonde miwacho ni nyalo bedo ni mibadhi no bedo devolved kowuok e sirikal mamalo kadhi e loch gwenge Okongo. Joyce adiera makende en ni mibadhi to timo nduoko e piny mangima e Kisumu County wan kaka an kang'iyo kawuok e Kisumu County tadwa na wach ni mibadhi ochakore gi the national government kuma ker mokwongo no bede kech kata kiwinjo sani weche mag SHA to mako mana jodito mowuok e sirikal madongo and mibadhi ok en gima inyalo wach ni en tuk nyithindo mondo otieki nyichi winjo ka President William Ruto nyocha wacho ni wabunge moko nitiere man gi mibadhi ok nyicha winjo koluongo nying ng'ato ti winjo kamana ka wabunge ge makoro sechako wuok left and right ka go rekode nyiso nang'o nyiso ni mibadhi nitiere bunge mibadhi nitiere doho mibadhi nitiere sekta mora mora e pinywa ka to gima nyalo wacho ni wan kaka oganda kaka jotendwa pok wawuok mar gore gi mibadhi mane momiyo mibadhi pod dhi mbele to winjo be nu wuok oko mar gore kod mibadhi machalo nade Okongo winjo be nu jotelo kata jopiny wuok oko e yo machalo nade mar kedo kod mibadhi kaluore kod katiba ma pacho kae Okongo. Joyce nitiere migepe mochung' ne mibadhi mochung' ne weche mag mibadhi kose yud ng'ato ni en ng'ama jamibadhi tikawo ne chik mager to chik no bedo ranyisi ne nyaka jomamoko to kwang'iyo iluongo mana ni ng'ato jamibadhi to gimosetim ne nyaka kawuono onge ka wang'iyo chien sirikal mar Migosi Uhuru Kenyatta kuma sani koro Minister mar pesa John Mbadi okawo Minister manogol cha ni winjo ni mibadhi be se winjo gi mosetimne nyaka kawuono Joyce to mano mana chiel kuom jotendwa nitiere mamoko mabendo ponda omiyo migapi ma wantiere go onego kaw chik mager ne jomoyudi ka odonje weche mag mibadhi ka wachako mana gi wach mar SHA sani jomoyudi to nego beni kaw niga tuo mager mondo kik gini chak nyuol nyodo moro machielo kendo. Joyce nya winjo ka president no wuoyo to seche moko gimi wacho gi dhogi ok gima samoro chunyi nyalo timo wagombo ni president kaka no wuoyo no to nyocha wacho ni tiere wabunge man gi mibadhi go gol no list to otere wabunge go to gi joma moko mong'eyo e od doho mondo waneni osechako bedo ka koro yuwa weche mag mibadhi ka kamano ka en gima wanyalo go nyen campaign tool to higa ka higa ibro mana wach weche mag mibadhi go to sae madhi mbele omiyo Joyce migepe ma wan go emomiyo nego ridre motegno mondo konyo weche mag mibadhi mondo wadhi mbele mondo wane faida mar loch gwenge.
Mano bende makela e penjo machielo kachako kodi Albert Okongo ka intiere kaunti ma Kisumu. Iwinjo kanyo ka Ogai mar ODM Raila Odinga wang'eyo ni en achiel kuom jogo mane okedo matek mondo kal katiba mano mar higa mar 2010 mane okale referendum momiyo nyaka sani koro nitiere lokruoge mopogore opogore pacho kae. Raila Odinga nowacho ni kaber to en kinde ma winjo koro ranga kaka inyalo tim lokruok ne katiba. Adira wasebedo ka wang'iyo kata watemo pimo kaka pinje mamoko wasebedo ka kedo kod wechego mag mibadhi kata ka okang' mager ne jo mibadhi e pacho kae. Bende katiba marwa yango maler kaka winjo be ni kedo kod jo mibadhi kose sa osechopo adiera mana ka Raila Amolo Odinga wacho no winjo be ni koro itimo lokruok ne katiba ma pacho kae. Okongo. Adwa na wachi ni pach jakom Raila Amolo Odinga nyalo pogore gi joma moko. To pache no kaka achiel kuom joroteke mano kedo ne piny mokelo weche mag katiba ma wan go sani. Nyalo bedo ni oseneno fuok moro. Gin kaka joma notelo mokelo nwa katiba oseneno fuok moro mane momiyo wan mondo wane kaka wanyalo loso kata rido ei katiba ka. Tadwa na wachi ni sa mar loko katiba ang'eno ken loko katiba ten rido okenge moko mane ei katiba kanyo. Achiel kuomgi en kar mibadhi ni rido mondo koyud achiel kuom kata mana jotelo matiyo gi pes sirikal marach kata pes wananchi marach tinyalo kaw ni hatua. To loko katiba be en gima jo Kenya nyaka goe mbaka kendo oganda nyaka wachi ni to kwa loko katiba kata warido kuonde moko kanye monego waridi to kanye monego kik waridi, kanye mosedhi kodwa maber to kanye mapok odhi kodwa maber. Nikech ok wanyal loko katiba te nikech nitiere kuonde mabeyo to nitiere kuonde maricho iye. Koro kuonde maricho go wanyalo ng'iyo kaka wanyalo rido Joyce mondo wane faida mar katiba. Ai wacho kanyo makare ahinya ka ber ka inyalo rida kuonde ma seche moko nitiere kod mbekni moro matin mondo ne kaka wanyalo medo tiyo kod katiba marwa e yo makare kata luwo gigo mantiere katiba e yo makare. Ka duoki twak wakili Brian Okinyi makawuono kaluwore kod weche mago mag timo lokruok ne katiba ma pacho kae. Bende pa ni sa osechopo higni 15 sani mowinjo be ni wadoka ne chien kata wabedo piny kaka jo Kenya to wang'iyo ni ero kato nitiere ng'ikni winjo be ni waloko ka be nitiere ng'ikni winjo be ni waloko maber we wadhi mbele kod tiyo kode. Ano kone tie loko katiba sani. Nikech ango? Nikech katiba ka nitie pok wa implement fully. Shida mo wan godo en jotelo mo mokete e kombe gi. Gine magi kwalowa. Koro gima da nyiso Baba Raila Amolo Odinga. Nyiso siepeni ma governors gi o kwalowa mano kende. Nikech gine magi kwalowa. Kidhi county machalo kuma ya Migori County onge gimotimo kanyo malongo. To magi e mosiepeni. Koro gimonya temo ng'ise ni nyis jogi nigi owekwalowa kende. Toko tudore kod wechego mag kedo kod mibadhi bende katiba oyango chike kaka winjo be ni kaw okang' mager mar chik nikech adira kwa ng'iyo pinje mamoko ka ng'ato yang ni nitiere kod mibadhi to wang'iyo pinje makaw okang' mager ahinya ne jogo. Piny Kenya ka kwa ng'iyo kaka katiba yango kaka okang' miwinjo okaw ne ng'ato ma oyud kod mibadhi bende chike go tegno manyalo miyo kokaw okang' makamano ne ng'at machielo to ng'ama chielo nyalo luor ni nanno ka ng'ane otimne gicha an koro we adikra ke katim. Chike mon godo sani otegno maber. Nikech king'iyo kata example manya mien governor former governor ma gine ma Nairobi Sonko donge no gole e wach mibadhi gi donge, lakini nikech ka onge political goodwill be nikech inano ka jo siasa gi be donje weche gi ko wachi ni ka sani governor moro ma adhi kanyo ni mang'atwa ki ang'o yudo kata Raila gi be donje konyo gi. Koro kanye gima dwaro en political goodwill onge shida gi katiba.
Kopogore kod mano wach machielo ma bende de agom mar mondo mi watwage okinyi makawuono mana ka pod otudore kod higni 15 mano mar katiba mapacho ka jofombo magwa odiochieng' manyoro noloso nwa report mopogore opogore ka gi thuolo ndago mar mondo mi wawinjane report mano los no odiochieng' manyoro ko jafombo marwa mar siasa Chris Owino ka mabende ne oyango ni od bura en achiel kuom mabede sirikal ma en siro mano e chopo kare dwaro mar katiba makamano wang'eyo ni nokadhe higa mar 2010 entiere kod fuoni mopogore opogore manyaka oyango kaka od bura winjo bed ni timo tije e yo makare. Kata kamano penjo en ni bende od bura osegoyo kanga manyime e siro katiba kose jo od bura osethiro katiba makamano. Wawinjane report makamano monde. En safar mane ochakore higni bora bang' piny Kenya yudo loch e lwet jowagunda, safar mane ochwero remo kaachiel kod loch jo Kenya. Piny ne oyuso kendoro, mudho ne olal kendo rwako ler tarik 5 dwe mar 8 higa mar 2010 e kinde ma atamalo 67 mag jogo ombulu ne opuodho pen chik manyien e ombulu mar paro. Jumbe 2 bang'e, pen chik manyien ne ochako tich ayanga kendo miyo jo Kenya muya manyien e weche mag telo. Wanyalo bedo gi katiba maber, to ka joma onego bed ni tiyo gi katiba ne gin joma richo, pod gibiro yudo yo ma gitiyo mana kaka gidwaro, kendo pod gibiro yudo yo ma rode mantiere ma ginyalo wuok godo mondo gikelo katiba. Anyalo pime gi muma. Inyalo bedo gi muma maber kabisa kendo package color ber and everything, to mano ok loki bedo ja Kristo maber. Achiel kuom lokruok manyien ne en chugo od bura mochung' kar kende ma ok oyiengor e sirikal mamalo. Od bura mar 13 kata kamano oseyudo seyo kuom bedo lwet sirikal mamalo e tijegi. Bunge pok obedo rubber stamp mar jo executive, mano miriambo. Samoro do pach jo piny niya ni nitiere koponi wawewe ing'e ni nitiere samoro mokelnwa mswada moa executive to wakale kaka nobiro cha, wakale kaluwore gi amendments ma wapropose. Be onge gimosebiro mana kaka nobiro no to kaka odhi, kata finance bill manye obiro achien kaka nobiro nitiere amendment moko mwatimo. We've seen a speaker of the National Assembly who from morning to evening he speaks, drinks and wines with the executive. That is the speaker who is supposed to implement what we are talking about. That's why I said if we had a speaker who will tell off the executive, then most of these things that the executive has sat on, Parliament will have the energy and the power to prosecute. Od bura en achiel komise motegno mane jolony mane ondiko katiba manyien ne omiyo ting' mar miyo katiba manyien muya kuom kalo chike mar tego pen chik mar 2010. Kata odoko ni od bura osekalo thoth mag chike makamago, ng'ur pod nitiere ewi chike mamoko kaka paro mar chik mar medo kwan jotelo mamine e od bura malo kaachiel kod od bura mar Senate. Jaod bura Mauriri Mark Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Amisi odok ne od bura kuom kalo chike mag keto e tim sirikal mag counties kaluwore kod dwaro mar chik. E lwedo ma korka chich, od bura oseyudore e chuodho kuom thiro sirikal mag counties kuom duoko piny omenda monego chwal ne counties higa ka higa e budget maduong'. Pok wabedo hinga mar tamo pesa mondo dhi e gwenge. Mamano miriambo ma governors riambo. King'iyo e higa ka higa pesa mar devolution osebedo ka idho mbele. To konyal idho mbele gi speed magidware. Ko wagolo pesa ka mondo gerga go ECD e counties. To kwa dhi to japenyo wacho ni pesa manyu keto mar ECD no pok waneno ECD ka. Governors ok nyal dhiro ni medwa uru pesa ECDs. Paro mar chik machielo ma od bura pod oninde en paro mar chik mayango ka japiny nyalo thich oko jaod bura margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Od bura osebedo ka goyo okang' manyime e siro katiba kose gisebedo ka githiro katiba no. Nyakota Muge jong mane twak mabobedo duogo godo bang' yweyo madundo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo maogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 100, ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana *8*784#. To ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Machiegni e kanyocha giriwo keny, to kendo gin gidwa nuoyo singo mag arus. Gin kae gidwa tego hera mane kindgi. Maiye. Kawuono odiochieng' mari mar arus. To kare in kanye? Ang'o momiyo pok ichopo ka? Anachopo mana kanyo sani mama. Wabundiso kai maber. Dawe jatelo, mano gimo kela kae, nitie sechopo. Maiye we jatelo, donge nyasi ni biro timore godhiambo? Onge ng'ama osechopo kae. Jotelo nadwa nume gik ma unutimo sani, nikech wan wachungo arusni. Ang'o? Nise yudo nyodo ni kelo nyako chia Jolokore Nyeje lunga ni sandi nango Nyako chia
hera kendo nyalo siko ka chandi gi mon. Kochia utemo kadho no. Machiegni kendo nyakwara Mogejwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya kama pod watwak kotudore kod higni 15 mar katiba e pacho kae odiochieng' mane ohinga odiochieng' manyoro. Nyaka sani kaponi e kitudore kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, Brian Olanga, okil Kamaloka, kaachiel kod Albert Okongo, janon siasa matudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Albert, adwa nachak kodi ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani wang'eyo gino ma katiba oyango kata owacho kotudore kod kaka jod bura owinjo bed ni timo tijgi. Kata kamano higni 15 nyaka sani nyaka nobed kod katiba manyien. Od bura bende osegoyo okang' manyime e siro katiba kose jod bura osethiro katiba no. Okongo. Joyce adwa ni awach ni mokwongo adwa nago ne jood bura erokamano nikech gise bedo ka gitiyo gi katiba e yo ma ji nyalo neno. Ok en yo maber ahinya ni en 100% nikech onge gima nyalo bedo 100%, but gin average around 80% mwanyalo miyogi. Nikech ka katiba nodonjo to katiba nobiro nyathi konyuol, nyathi mawendo te nyathi maonge ng'ama nyalo ng'e nyinge kapok omiye nying. Omiyo katiba kanodonjo to kata jood bura mang'eny nokong'eyo e katiba no noting'o ang'o. To jood bura osedhach gi katiba ma koro wanyalo neno matunda ma jood bura go bosenyuolo. Mokwongo, jood bura aseneno ka jood bura, thoth jood bura oseluoro chik mar katiba mar tiyo gi pesa mar CDF Arietha. Do be ni ok giluoro wachno, de ginyalo kawo pesano to gitimo go dwachgi giwegi. But nikech katiba bendo guide gi kendo ging'en ka gitiyo gi pesa na Arietha to chik inyalo kawnegi, jood bura oseluoro mano. Jood bura aseneno ka weche mag legislation bende gitimo maber kaluwore kaka katiba dwaro. Kata ok osebedo 100%, but magisetimo oromo ng'isowa ni gitiyo gi katiba e yo makare. Mak mana ni nitiere kwende moko ma jood bura winjo Mheshimiwa Nyamita oloso kanyo. Nitiere kwende mise jood bura ni bedo machiegni gi the executive ka gidwa timo gimoro. Adier mano nwaneno kata mane loch mar migosi Uhuru mokalo. Kane ikalo kata security laws, jood bura nokalo chike ma kata gin gikia ni chike gang'o manie igi. Omiyo nitiere seche moko ma gibedo machiegni gi the executive, akia ni the executive miyogi premende moro momiyo gikalo gik moko ma seche moko wan kaka oganda, kaka raia ok wamor godo. Nya neno kata kane seche mane thicho migosi Gachagua, jood bura te kata mapok nowuoyo gi Gachagua, kata pok noneno richo mar Gachagua, pok nowacho kata richo mar Gachagua oko e pap kwende ma ji wuothe ka gidonje e kucho, to koro gigoyo ni Gachagua ne gigole. Nyiso ni seche moko nitiere moko manomiye mit bilie moro mondo gitim gima ne gitimono. But gima duong' ni wami jood bura thuolo margi ka gitiyo mondo wanen to katiba ma gitiyo ni kaka jood bura to bende gineno pek, gin bonego bed ging'isowa kata ka gin e parliament kata ka gin kwende moko ni yawa katiba ma wantiere go kaka wan jood bura wan be wan gi pek mwaneno, and pek mwaneno no raia mondo wuog oko mondo konywa e referendum mondo warid kwende mamoko. But Joyce adwa nanyisi ni jood bura to sedhi maber gi wach mar katiba kendo ok dwa segi ahinya, to wamiyo gi thuolo
mondo wane kaka ginyalo tiyo. Kamano Joyce. Brani winjo kanyo ka Albert wacho ni en korka kore, no ka jod buro osetema ahinya, en no kaka ginyalo siro katiba mar mondo mi odhi mbele. In korka kori, od bura osesiro, kose gin bende gisebedo ka githiro katiba no. Parni katiba, mano mar higa mar 2010, mano kelo sirikande, wanyalo wacho ni 3 arms of government. Wantiere kod executive, wantiere kod legislature, ka achiel kod judiciary. Kata kamano, kinde mathoth osebed ka iwacho ni arms adek mag sirikal go winjo bed ni chung' kar kende. Bendo nyalo wacho ni od buro osebedo ka chung' kar kende, eneno gichopo dwaro mar katiba kendo gitiyo ne jopiny, gitimo tijgi mar oversight kaka katiba yango. Aparo ni jod buro temo matin, lakini shida ma pod wan godo nikech onego bed ni ging'eyo niya, sani wan gi gimiluongo ni iyudo ka ginene gima katiba wacho en ni executive en independent, od buro onego bed ni en independent be gido be onego bed ni bedo independent, lakini koro iyudo ni shida sani jod bura gido ni gitiyo machiegni ahinya gi executive. Koro samoro aparo ni kata Ruto yungo ne gi jamne mamiyo gin gitiyo kode kamano, nikech iparo kata higa mokalo kapok ji odhi e ng'anye wach finance bill, iyudo ka jopiny ong'iso gi maber ni gini ok odwar, lakini gidhi kacha nikech akia nang'o momigi, gidhi kalo chike ma jopiny ok dwar. Koro onego bed ni ging'iyo ka gin kacha rito interest mar jopiny motero gi kacha. Koro an kasa an voter aya nyatike MP na otomo dego onego bed ni ng'eyo ni ka ene gine kacha onego bed ni gimotimo onego bed ni otimo gima is in the best interest mar jopiny, ogigene kata gik ma Ruto dwaro. To kinde mathoth ahinya to od bura mar 13 ni emiseyo ne osebedo koyiengore ahinya korka sirikal mamalo, matinde ni gikala gigo ma sirikal dwaro ahinya to gisani montiere kod sirikal mar broad based. Bende winjo bed ni nitiere kaka ginyalo lokore mar mondo mi giketa ni maino margi e dwaro mar japiny, mar mondo mi japiny kik feel mana kaka chiwo ranyisi kumiwuoke e gwengo mag Nyatike, kar mar mondo mi od bura mari represent dwaro magi ento dhi kacha orito ni seche moko kata en bill mowinjo bed ni kala wacho ni to sirikal mamalo wachango to jatend piny wachango emodhi godo. Aparo ni mondo wa implement katiba ni maber, jod buro onego bed ni ng'eyo ni gin independent. Koro ka gin kacho onego bed ni gima gitimo is the best interest mar jopiny, ok executive. Mana gima nyawacho. To nyalo bedo ni sirikal mamalo ema compromise jod bura soyo gi ofuko, to nitiere kaka inyalo lok gino. En sirikal mamalo, lakini shida en samoro bing'en watero joma ng'eny jokeche bunge, mane mashida mwana godo. Koro jopiny onego bed ni loko pacho. Mana gima nyang'isi. Albert Okongo into korka kori, bende nitiere kaka seche moko inyalo ketane od bura mar mondo mi ochung' kar kende mar kik bed ni gigo ma sirikal mamalo dwaro ema jod bura kalo kinde duto, kendo jod bura tim tijgi mar oversight. Iwinjo kanyo ka moluor Raila Amolo Odinga wacho ni kata omenda no mano mar NGCDF owinjo bed ni golo e lwet jod bura, to gin gitim tijgi mar oversight. Kata kamano omenda no mar NGCDF gimoke, giwacho ni oyo ok wanyal weye, gidwaro mana mar mondo mi olok katiba mondo ne ka NGCDF nyalo dong' e lwetgi. Kata kamano bende nitiere kaka inyalo lok od bura mondo chung'ane kar kende otine jopiny ma ok ni gigo ma sirikal mamalo dwaro ema gikalo. Okongo. Joyce, mokwongo wawachi ni an constituency mawuok en Nyakach. To jaod bura mara osetiyo gi weche mag CDF e yo maber, kendo kane pok wabedo gi agulu mar CDF no kwan gi barabara maber, skunde wane richo, weche mag bursary program ne onge, weche mag technicals ne onge. Jood bura go be maneno ka thothgi bendo nyiewo ne skunde bas. Omiyo jood bura osetemo, nitiere mamoko bende mosetemo e yo ma ging'eyo. But adwa nang'isi ni mondo jaod bura be kaw okang' mar timo gimoro, gin gi gimiluongo ni parliamentary group meetings magi. Party ka party kapo gi decide mar timo gimoro, to gin gi minority or majority leader margi gi party chief whip margi gibedo piny to gi decide gima gitimo. Mana kaka nineno ka ndalo moko mokalogo migosi Raila Amolo Odinga kaachiel gi Ker William Ruto, wabunge gi ema nyineno ka nyithoth e meeting mane gintiere cha.
nyiso ni parliamentary group meetings seche moko kao decision through their leadership margi ma wabunge duto tiyo kolose. Mane makoro onego beni kaka wabunge ka wabunge bedo go opportunity mar to nowacho kuende magintiere group meetings gono to wanto constituency wacho nango, nyaka wacho nango, Kisumu wacho nango, Seme wacho nango, kapok gi decide gi leadership margi kaka mar bunge mondo chwal weche gi kamoro achiel kata executive. To Joyce, wabunge aneno ka osenyagore adiera kendo kik wase wabunge gisenyagore, gisetimo maginyalo kendo pod gitemo timo, pod gimedo timo maginyalo. Gima nitie nyicha winjo ka jakom Raila Amolo Odinga oloso ni dwa golo wach mar CDF kuom wabunge. Anyalo bedo gi paro mopogore gi jakom kendo anyalo bedo gi paro mopogore gi Ker William, nikech an kaka dhano anyalo wuoyo e ber ma CDF ma wabunge nigo osetimonwa. Ng'ato be nyalo wuoyo e rach moseneno CDF momiyo nyalo wacho ni mondo gino gol kuom wabunge. Joyce. Aya, kata kamano gimonego tim kinyalo dhia mbele ko. Gimonego tim ni ka CDF pod wabunge nigo to waket chik mager manyalo ng'iyo mondo pesa mokel mar CDF no otigo yo makare, ok ni gole lwetgi oko. Kogole lwetgi oko, Joyce, to nyithindo mathoth ok bi dhi sikul nikech waneno ka support program ma CDF basari golo miyo nyithindo moko bende dhi sikul, miyo skunde moko bende neno taya bedo kuomgi. Kamano Joyce. Ero kamano inyal bato kongo ka intiere studio mar county ma Kisumu. Kata kamano magin mana weche mapodi paro ma imedo chwal kod jotelo mopogore opogore kotudore kod weche go mag NGCDF ka achiel kod higna 15 mar katiba e pacho kae kod chieng' manyoro mano paro mar timo lokruoge katiba bende no nyiedhore lela e kinde ma koro piny Kenya ne hingo higna 15 nyaka no bed kod katiba kata nyaka ne wakal katiba mar higa mar 2010. Adonwa ket tenge weche motudore kod katiba e pacho kae mar mondo mi wang'ia ne weche mamoko matimore e Kenya kae. Chieng' tich ariyo gotieno mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nobedo kod twak ma achiel kachiel kod od fwambo mano mar Citizen TV ma kolero weche mopogore opogore. Kata kamano dichieng' manyoro jafwambo marwa mano Cynthia Onyango nolosonwa report moro kama jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nonyiso jod bura kachiel kod senators ni gibed motanga kod jatend piny William Ruto e weche mag mibadhi kendo gine ni ponono gisechamo pes mibadhi to gibibet kod thuolo mayot mar weyo sire. Kaluno sebedo kolieko ni nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto sebedo katiyo kod omenda mano mar chulo jod bura kachiel kod senate mar mondo mi osire. Wawinja ne report makamano kaito bang'e watwagane kotudore kod weche mopogore opogore mar Rigathi Gachagua nowacho e kinde mane idayo dhoge. Wawinja ne monde. E twak makende kod od fwambo mar Citizen TV otieno manyoro, Rigathi Gachagua ogo dhoge piny e weche mibadhi masani gwere pacho kae kin jatend piny William Ruto kod jotelo mag siasa. Kaluore kod Rigathi, jatend piny onge kod nyadhi mar luongo jo od bura ni ohero mit bilie ka en owuon ene dag mit bilie ma jo od bura nyodho. I share his views 100%, but he has no moral authority at all, absolutely none, to talk about corruption in parliament because he's the one who has corrupted parliament day in, day out. He is the one who has taught parliament to be corrupt. In fact, there's nothing William Ruto does without paying money to people. Onyiso jod bura madhogi osiko ka jujni ne omenda mag mit bilie ni jatend piny pimo gi mos kod angoch tiang' kendo gibed ka ging'eyo ni lipode mag mibadhi jatend piny nigo kendo somo mos. William Ruto said he's a consumer of raw intelligence. He monitors all his MPs. You can ask me, I was his deputy. He has a file on each one of them. All this money he was bribing them, he has recordings. Ask me, I was his deputy. He has all these recordings for all these bribes, for all these things the MPs have been doing. William Ruto is a smart man. He knew one day
these guys can shortchange him and they can abandon him. So he knows that next year there will be mass exodus. Oro ote ne jod bura ma osebedo kagajore kod mibadhi ahinya to kokalo omenda ma owacho ni nyodho e alwora mar od bura ni gibed ka ging'eyo ni jatend piny omakogi mafwanda kendo ponono gitemo chungi chien to lipodegi biro lwar e nyim duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC ka ng'we kete. And he'll call them one by one. I hear you want to leave UDA and go to DCP and go to Wiper. This is your file. Try. Next week you are in court. Same for governors, same for everybody. Rigathi Omakochung ni piny Kenya mibadhi okwako kendo kata buche michwalo e nyim jod bura ibole asoya eka jod bura kalgi. William Ruto pays parliament for anything that he wants to happen. The finance bill, he paid members of parliament 200,000 shillings. They passed the finance bill. They were in trouble from the public. And when things backfired, he turned around and threw them under the bus. My own impeachment, members of parliament were paid 500,000. Members of the Senate were paid 10 million shillings each to impeach me by William Ruto. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mano mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kinde mane dayo dhoge kod od fwambo mar Citizen mano chieng' tich ariyo otieno. Brian Olanga, ang'eyo ni winjo kaka twak makamano nobedo. Winjo kanyo weche mopogore opogore mar Rigathi Gachagua nowacho e kinde mane dayo dhoge. Kakoro noseyo jatend piny Kenya William Ruto ni en ema otelo e wechego mag mibadhi. Kakoro chiwo siem ne jod bura kaachiel kod senators ni gibed motang' kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod weche mamoko mane owacho. Rigathi Gachagua wanyalo wacho ni nyaka ne thiche oko kaka jalup jatend piny Kenya osebedo ko wacho weche mopogore opogore. Iwinjo kanyo kotieko ko wacho ni nitiere nyaka omenda mano chul mar mondo mi othiche oko e apis. Nyalo bedo no wacho adiera kosen mana late ma intiere godo gi sani ka koro temo kwedo sirikal mano thiche oko e apis. Gima nyawacho ni Gachagua wacho adiera nikech ok en ng'ama mokwongo manyiso wechegi. Kata winjo ka Ruto mokwongo ema ochako wacho ni wabunge wa ohero pesa. Nyaka imigi asoya eka gitim gimoro. Nikech kata kiparo higa mokalo finance bill mane gikalo cha. Ding'eni koro nyiso mana ni gima Gachagua wacho ni adiera. Nikech wacho ni gikalo gik moko kok gisom. Nikech omigi gimoro matin. Koro magi gik ma wabunge onego bed ni wang'iyo nikech kiyudo ka ni jod bura ok nyal kalo gimoro, ok nyal timo gimoro, ok nyal timo tijgi kok omigi pesa. Nyaka migi asoya eka giti. Omiyo samoro gikalo kata chike moko chimo yo ma ok gisomo kata nikech omigi gimoro. Albert Okongo into korka kori kotudore kod weche mane Rigathi Gachagua wacho e kinde mane idayo dhoge otieno mano mar chieng' tich ariyo kod od fwambo mar Citizen. Joyce, nitiere gima kisungu luongo ni kicks of a dying horse. Mano neno ka kisungu no wanyalo tiyogo kuom mano migosi mano thichi Gachagua. Weche masani Gachagua wacho gi nonego beno wache ka gin e sirikal. To lit ni Gachagua wacho go gigo ka enoko. Adwana nyisi ni migosi Gachagua chalo ka gima ong'e gik mang'eny. Migosi Gachagua osebedo mana mbunge kaparo higni 5 kende. To ng'iso ni seche mowacho ni wabunge kadwa kalo gimoro kata idwa ni tim gimoro. To en achiel kuom bejo manoseyudo asoya e sirikal mokalo nikech ne en mbunge e sirikal no. Nyocha ko bedo deputy president higni 2 kende. Elective positions mosebedo sani koro osebedo en gi higni 7. Gik mowacho oingo kata higni 7 go. To ka en gadier kendo en gi neno moromo, to nitiere monyalo chwalo oboke mag-gi e doho. Nitiere monyalo chwalo oboke mag-gi kuonde mowinjore mondo wabunge mosebedo kimiyo milion pesa mowacho go wang'en gin wabunge makama to pesa momigi en pesa mane mar gitimo gang'o to pesa no nogole kanye. To ok wanyal bedo ni odwa no los kamano Joyce
ni odwaro marufu moro e siasa nikech wang'eyo ni en gi bitterness kaka ne wabunge nogole. Emomiyo onyalo wacho weche moko mang'eny kendo nye litnwa ahinya ka nyodhi piny maoko to ni mama u inoko to mama u ni midhodho thunde ni moumi ni be michaki gweyo kendo ichaki kayo. Nye ok waneno kanyo keto Kenya e yo maber. Omiyo dwajiwe ni mondo wuog oko mondo chwal nying wabungego kaachiel gi pesa mosemigi to ng'iswa no migi in which way, omigi through M-Pesa, omigi cash, oornegi accounts, mondo wang'e to pesa mobi wabungego duto to gin pesa maromo nadi, to pesa go nogolgi ni miyogi ni mondo wabungego dhi otim ang'o, to pesa go wuok kanye mondo watiek yore mag mibadhi. Achiel kuom ng'ama koro nego konywa mondo watim nonro en Migosi Gachagua mawinjo koloso kanyo no Joyce. To bende paro no nyalo wuok oko ayanga ma odhi ondik dhoge bo wach ni ero antiere kod evidence be koro andik dhoga mar mondo mi waked kod mibadhi nikech bende no seyo kata wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere multi agency team ma yande ochuogo ma nono weche go mag mibadhi. Gachagua lieko ni agency multi agency team no choko data kata choko nonro kowuok kuom jod burago kendo nonro makamago jatend piny kanogi kendo bobedo ka obwogo godo jod bura ponono ni ng'ato wuok oko ni koro dwa wuok e duond bura mar UDA. Albert. An gima gombo ni mondo Gachagua be obed gi multi agency mare. Kaka nikech sani kore ne wanyawache ni ene is becoming to be official opposition leader kalure gi kaka sani en. Ogolnwa obede gi agency onyiswa miwa data manyiso involvement maker nigo gi wabunge gi e weche mag pesa gi. Adwa na wachi Joyce ni Migosi Gachagua no wacho gima ber kendo nyalo miyo wanyalo tiyo kode mondo bed ranyisi mondo miwa ranyisi moromo e weche mag mibadhi go nikech adiera wan kaka oganda mapod tindo to oganda mapod buro wach mibadhi ni ema inyowa kendo mibadhi ni be mabro inyo joma atokwa. Omiyo dwa chak mana gi kar Gachagua kanyo. Anda gomb mondo anyis ker ni mondo kel Gachagua machiegni mondo Gachagua oor kata mana tim moko mondo Gachagua dhi omiye wabunge mosebed ka weche mag mibadhi go mieno misemiko sebed kimiyo pesa mondo ketnwa yanga mondo Kenya duto mondo ng'e ni Gachagua wacho adier koso wacho miriambo. Ai lero kanyo makarenya Brian kaduoki etwa kama nyalo bedo kama na inya Albert Okongi lero kanyo makarenya kaduoki etwa kan no ke buonjo matine kinde mane Albert loso ka intere studio marwa e county ma Kisumo. Kata kamano Gachagua lieko ni multi agency team ma jatend piny William Ruto yande ochuogo ni en mano mar threatening kata mar collecting files ka gise collect file to koribo bed ka itiyo godo e threatening jod bura magin jo mibadhi masche moko nyalo bedo kod paro mar koso sire kata wuok e duond bura mar UDA yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo ni en adiera kose multi agency team no adiera jatend piny Kenya William Ruto oloso mar kedo kod mibadhi kose mibadhi to pod nitira tiera to obidhore abidha en no kaka onyalo ume. Gima multi agency team ma Ruto nyocho loso ni okane tie loso nikech king'iyo kata katiba kata chike mo an godo wantie gi institutions monego beni deal gi weche mibadhi gi koro onge tiende loso ginene tiende loso agency moro madhi deal gi wach mibadhi kendo nikech already wan gi chike ma deal gi magno to wan gi kende gi institutions machalo gi DCI EACC manya deal gi weche mibadhi gi koro kane tiende ni odhi olos ginene moro kendo e bathe ka madhi deal gi weche mibadhi kai. Wasoma nemo kuom ote manyakwa Ramogi Jwang chwalo no ako kaliro duto te mag tudo kokinyi makawuona chak kod ote manyakwa Ramogi Jwang chwalo no achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Injinal Lazaro Kanyambok ngisa ka ni Joyce Odur we ami jogi wach malera koth ne ochako gowa mana sama groups mane luongore ni Katiba Lobby Watch or venture into politics. Jogi, most of them ended up in various political positions. Korosani, gibende, enjoy adulterations of the constitution with impunity. Onge ngama ok ohero enjoy tyranny. Kenya biro mana bedo mabera sama wabiro
pogo personal interest kod public interest. Seche ma wabiro pogo professionalism kod politicians. Otherwise, anyalo advise jakom ni CDF osetimo a lot. Opondo Kaluma, mano jaod bura ma Homa Bay Town, ne renovate skunde te Homa Bay. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Ruth Nyathi Ochienga bende wacho kamae, wach mibadhi gi neka mag oyoma at counties level osemieno counties gi chilo marucho tek. Nyidendi oseneg malit e counties ahinya makaluo to pok waneno ka county okao okenge makare. Sharon noneg higa mar 2018, sani higni osegwaro to poka anyuonde oyudo haki. Jod bura to osethiro katiba. Gitimo dwachgi. Ok gifolo katiba. An weche Gachagua to ok achiknegi ita. Ne en e sirikan ne dak ne owach maricho mane dhi nyime ne olenga. Koro ka pi osepukore korka owuoyo omiyo jo Kenya wich kuota. Omedo kowacho kae ni weche ge manonogo oidho nyaka ndege dhi wacho e pinje maoko kama jo Kenya yudie konya. Ruto nyaka manya kaka silent Gachagua nono to obiro wango kama duonga. It's hard to believe Gachagua's words nikech owuoyo out of bitterness. This man should be investigated. Aluotwa ka an umoja enako. Ka bende ote machielo Joyce Ochieng bende wacho kae nono yo makare ka intere Kisumu Mamboleo Guba wacho kae nono wa yo mabera enyero kama na inyako mketera Mogi TV nyako Ramogi Jwang medchwalo ote magi abo bedo ka asomogi kinde modhi mbele ko twak maro wadongi dakika matin kende dakika maderomo chiko watieko twak maro kinyi makawuono. Albert wacho iwinjo kanyo ka janeno wamoro wacho ni kabera to winjo ben ni timo nonro ne Gachagua kutudore kod gigo mopogore mosebedo kotimo. In korka kori mano bende mana janeno wamoro maneno okinyi makawuono kalure kod weche go duto mag Gachagua osebedo kowacho kalure ni pogruoka ne obiro owacho ni nobiro e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto kalure kod moko kuom gigo mane jatend piny ochako timo maricho mane onge manifesto magi bende ber ka itimo ne nonro mar yango ka owacho adiera kose oyo. Albert Joyce se wacho mbele kanyo ni onego timne nonro mana kaka jawinjo moro wachono. Nikech Gachagua chalo ka gima nigi neno moromo kendo moromo adiera mar konyo Kenya kendo konyo counties mawinjo kako counties mathoth e Kenya ka. Kao Gachagua mondo miwa nonro, tim kode nonro, eni mobed achiel kendo namba achiel mar konyo wa timo nonro. Gachagua ni chalo gi morieke weche mag mibadhi ahinya kendo ng'eyo kendo kologi awinjo kako temo kologi. Joyce da bed president kada rais sani Gachagua no do konyowa nikech Gachagua no weche mowachogo ochalo ka gima ong'egi to kong'egi to nego mi ng'at mong'eyo gimoro opportunity kada thuolo mondo konywa mondo wabed gi yo mayot kamano. Ato koro ng'a winjo ben ni kao ting kata bedo ng'ala manyime mano mar timo ne nonro Albert kapod antie kuomi. Joyce wan gi migepe monego beni timo nonro. Rais kata mana migosi Raila ok nyal timo nonro ne ng'ato machalo Gachagua kata ne an. Sama Gachagua osewuok kamano timore maber ni Gachagua wuok e lela kendo owegi owuon maonge ng'ama odhire. Omiyo migepe kanye makoro mag nonro mag mibadhi onego chak kawo tich gi kanyo mondo gitim ne Gachagua nonro mar weche mag mibadhi mawinjo kosebedo kowachogo. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya. Wakili kaduki twak bendi paro ni owinjo bed ni timo nonro ne Gachagua tadiera wang'e ni lange osebedo ng'ala manyime ka koro giyango ne gidwa
miyo jatend piny Kenya William Ruto doje buge mag historia ma pacho kae mar bedo jatend piny mokwongo e Kenya kae bedo e tele tamachiel. Chieng' tich ariyo no kane idayo dhoge bende nowacho ni gibobedo ka gibedo piny mar mondo mi gineane kaka ginyalo yiero ng'at achiel e kweth mar gi mapingo piny owacho mabro bedo ka rakore kod jatend piny William Ruto e ng'welaro kom tend piny Kenya. Kwacho ni ng'ata mabro bedo ka balo kod paro makamano to gibo kawe kaka ja andhogo kata traitor. Kata kamano bende paro ni inyalo timne nonro to bende gin kaka opposition ginyalo riwore kumoro achiel adiera mondo giyier candidate achiel mabro bedo ka rakore kod Ruto 2027. Mokwongo gima Gachagua osebedo ka wacho nyaka nogole gini nyaka nogole kom ni iyudo ka Gachagua osebedo ka wuoyo mang'eny lakini onge evidence mogolo. Owacho ni jood bura gin corrupt wayie ni gin corrupt lakini onge evidence mosegolo nyaka sani. Koro ka gima nyanyiso Gachagua ni ka en gi evidence moro amora onge institutions machalo ka DCI, EACC oter gigo kono mondo ka nitie kata makosa moro ma jood bura moro timo okawne atua then ka doke wacho opposition okane ka bigeni opposition ni teki ng'iyo obedo control gi ng'at achiel Gachagua. Kalonzo gini onge gima nyawacho kanyo. Koro okane gima ginyatimo malongo 2027. Agombi wacho no bedo control gi Gachagua kende. Nyalo bedo ni jomoko go onge oteku kose nikech wang'eyo ni Gachagua nitiere kanyo, Matiang'i nitiere kanyo, Kalonzo nitiere kanyo, Eugene Wamalwa nitiere kanyo, Martha Karua bende nitiere kanyo. King'iyo moko gitegno kaka Gachagua. To gionge kata gi numbers. Ipimo tegno mar ng'ato yo machalo nade kata ipimo tegno. King'iyo kata numbers gionge gi numbers. Karua onge kata kura monya keloni. Kalonzo be en gi kura matin. Koro en motegno molo moko gite. Koro en mo control opposition gite. Wachni mogik wakili Brian Olang kwatieko kod Okinyi makawuono kotudore kod gigo duto mosebedo katimore e Kenya kae. Gima nyawacho ni jo Kenya onge shida gi katiba wasani. Shida mwana godo mang'eny en mana gine en jotendwa. Koro onego be ni wang'iyo ni 2027 waloko jotendwa waket joma nyalo chike joma nya rito interest wa mane manya tiko kamano. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Okinyi Ochogo bende ng'is kae ni Joyce Oduor oneno e yo makare ka nitiere Uzima University wacho ni anaonge wacha ka weg kambi loso wacho ni mano His Excellency Rigathi Gachagua mano EGH mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang podi medo chwalo nwa kokalo yiero aduto te mag tudruok Okinyi makawuono. Albert Okongo in benda mi thuolo mar chwalo wachni mogik ka watieko twak mar Okinyi makawuono kotudore kod chal mar Kenya gigo makweth mapingo piny owacho timo to bendi paro na adiera ginyalo chungo jachung' achiel mabro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi gichop lekgi gin lekgi kaka opposition en miyo jatend piny obeda jatend piny mabro tiyo e tam achiel kende e pacho kae. Albert Joyce mokwongo adwa na wach ni sani ka wang'iyo siasa mar Kenya to en siasa madwa bede dhoudi ando mano wanyalo neno gi team miluongo ni team wa Munyoro giluongore ni one term party and gima bendo kaseneno ka giuso ne jo Kenya en mana ni one term Kasongo wach moro mowuok kata gimoro ranyisi moro kata empowerment moro mineno ka ginyalo timo onge. To kwanyal bede siasa ni higa ka higa en siasa migoyo miketo nyiego gi sigu gachune gi dhoudi gi sunga tok terwa kamoro. Emomiyo nyichi neno ka wan rower ni jensi nyichi wawuok oko mowacho ni nyaka walok piny Kenya mondo obed piny ma ng'ato inyalo golo pachi to pachino itiyogo mane inyalo mori chunyi. Inyalo timo gimoro moganda morgo to kwanyal go siasa maneno ka Gachagua gi team mage goyo. Adwa na ng'isi ni Gachagua be chalo mana ka gimodong kende Joyce nikech king'iyo kata mana Kalonzo ni kode seche moko onge, seche moko en kode seche moko onge. Koro ng'iso ni Kalonzo bende oseneno gi team margi no kane gichako to ne en balloon maduong' to sani no ka balloon no squeeze its size. Party kata mana siasa ma jogo bro tero wago kamoro onge Joyce. Katieko
Tadwa na wach ni as we are celebrating the 15 years of Katiba. Wagombo ni mondo jotendwa mondo miwa ni Katiba mwa celebrate ni. Ber mane kaka gin gisekelonwa, to rach mane magimbe gi pek mane magiseneno mondo oganda wachak wa move tok higni 15 e yo manyalo kelonwa yuto, yo manyalo kelonwa nweng'o. Tadwa na wachi ni ei Katiba ka okaneno ka joma mine katika achiel gi rowerni mapod tindo nigi thuolo ahinya e nafas mar leadership. Mano bende ka jakom Raila Amolo Odinga ka achiel gi ker ka achiel gi wan oganda duto ka wadhi mbele to nyaka wafuon mondo wabed equal, mondo wabed decision making kamoro achiel. Joyce. Erokamano ahinya Albert Okongo, janon weche mag siasa kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi iriwri kodwa e twak. Erokamano ahinya Brian Olang, in bende wakili kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mondo wabed e twak. Nyakora Mogi Ojwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak mokwongo nyaka gi sani wachopo e giko mara no kanyo ka en dakika 40 mar mondo mi ochop saa 3 mar okinyi. Wakaw mana yweyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor.